Janeno mar Lolwe TV e chenro mari achiel kende e pinyo nagi Lolwe TV gini en marwa. Odiochieng' ma kawuono e chenro mari mar PUR to gi Kwan. Wadago mbaka weche gi mag PUR molo chutho. Lokruok mar kor lwasi en ni to wantiere kar kanye to onego beni wachopo kanye. Ang'o ma onego beni watimo to ang'o ma ok onego beni watimo molo chutho seche ma kor lwasi lokore kaachiel to gi mathoth bende monego beni wakete maino marwa. Japur ma kawuono an godo kaeri en migosi. Iluongi ni ng'a jaduong'? An Robert Okello. Los motegno bwana. An Robert Okello. Erokamano ahinya. Machiegni e Lolwe. Penjo maduong' jaduong' en ni weche gi mag PUR ni chako karang'o osiepna? PUR asepuro for some time. Yes. Ok anyal wacho ni karang'o nikech pur e gima ichamo. Koro nyaka bed ni asetime for some time mondo survive up to this moment. Erokamano ahinya. Wacho ni nyingi luongo ni? Robert Okello. Robert Okello. Yes. Robert, kawuono wadago mbaka moro modwa pogore matin. Wadago mbaka weche gi mag lokruok mar kor lwasi en ang'o ma lokruok ma kata ng'en kwar lwasi koro lokore, ber mane mokelonu, rach mane mokelonu, to kaka japur onego beni ang'o ma itimo mondo mi ineni weche gi mag lokruok mar kor lwasi ni kodi makare kendo ok ohinyi, to jomagi bende konyo e lokruok gi mag kor lwasi mondo mi ung'e gima onego beni utimo. Mondo wachak kod jaduong', lokruok mar kor lwasi en ang'o ne japur jaduong'? Lokruok mar kor lwasi yes en biro mar gima ok kawaida. Yes. Kaka ok wa expect. Pile ndalo mang'eny wang'eyo ni kochopo ndalo maro chal kama to wa expect ni koth nitie. To nitiere sama ka koro wang'e ni dwe ma kama en na koth nyaka bedi. Koth nyaka bedi. Yes, to koro lokruogno tindo sebet ma dwewe mane wang'e ni koth nyaka bedi go tinde onge. Yes. Koro mane mosekelonwa lokruok ma koro waluongo ni mar kor lwasi. Kamano. Erokamano ahinya. Maybe ng'ato biro penjo ni to lokruok mar kor lwasi ni en mana maber lelo koso marach be nitiere. Kuom ranyisi ka chieng' biro mang'eny mano lokruok mar kor lwasi. Ka koth biro mang'eny bene lokruok mar kor lwasi. Mane jaduong'? Lokruogni en both sides. Yes. Chieng' nyalo biro mang'eny sama ne ok expect no biro mang'eny. Mano obro hinyo gikwa ma samoro nwa paro ni ka koth nitie to koro chieng' orieny asasa ma koro gik moko ok dhi maber. Samoro sama nwa paro ni ndalo ni to koro chieng' dhi rieny to koth bende nyalo chwe asasa ma koro iyudo ka oula oywero kata gik moko kata kuonde moko are waterlogged. Koro iyudo ka gik mano gine they just gibedo stunted. Koro growth ok wayud yield. Gibedo stunted gini jaluo nyaka bol kizungu moro apenji jaduong'. Seche mwaloso lokruok mar kor lwasi, ung'e gi kendu kaka un koso nitiere riwruoge moko ma seche moko konyo ung'e ni ka wang'iye to chal ni chieng' dhi biro kata koth dhi biro mang'eny? Nitiere meteorological department. Samoro e radio wajawinjo kaka gilando ni ndalo ma chal kama koth biro chwe to chwe kiwango machal kama kata chieng' biro rieny to rieny kiwango machal kama. Koro mago bende samoro miyo wageno ni kochopo kiwango no to biro chopo kamano to kata obedo kamano tiyudo ka samoro kaka nowache ka chopo kare to kodhni koro dak obi. Samoro kamano koni ni chieng' dhi rieny koth chwe. Koro samoro miyo kata planning marwa bende ok dhi maber. Wachak gi kanyo monde. Bende nitiere seche moko ma koro mar kor lwasi bende osegwenyo matin kaka no pare kata kaka no ng'eye. Osegwenyowa. Like kaka season ni nyocho okornwago to kotimorenwa kaka ne okore. Ma wan kata dok mane udi kawuono kaka wachung' kani to gunde mo wajachungo mag bando kaka kawuono koro gionge. Biro yudo ka gino ok ofavor. Kamano. Wang'ane na wach nero mar lokruok mar kor lwasi. Ikruok mage monego bed ni ng'ato bedo godo mikoni ka neno ka chieng' dhi bedo mathoth anega ber ikruok ma kamairi, ka neno koth dhi bedo mathoth anega ber ikruok ma kamairi jaduong'? Ikruok ma wanyalo bedogo kaka jopur en ni onego wamany kothe ma chwa faster. Mandalo gi chuok ma kata ka koth obiro magine to ok ong'ade iyudo ka nyaka yud gimoro. Kata kamano to nitiere kothe moko ma bende they are resilient. Manyiso ni kata ka koth ochwe mathin to weye kamoro to pod nyaka wayud nweng'o. Jaduong' to akaneno ka bedo mamit ahinya mondo mi wang'e owe wacho ni kothe moko to nyiswa ranyisi ne ikruok onego bed dwaro kodhi ma kamairi, ikruok machiele ne kamairi. Erokamano. Ikruok mokwongo kodhi maduong' maber ma wan go gadieri en omwogo. Omwogo ni en kisepidhe to ka koth obiro to kata ng'ade once no se germinate
to yuda ndaloge go makoro dhi Yes. kata koro koth olal mana matin manitiere no to nyaka chiemo bedi. Koro mitiro ma piny ongoro dhi gi duogo cha mogo timre be. Nyaka timre nikech lal to ko bilala chuth. Nyaka wayud moisture moro ka nitiere lo. To once no germinate to wan gadieri ni nyaka wayud gimoro. Kamano machielo en ni wan gi kodhi mar bel. Bel en ochalo lum makata kapo nono ni chieng' beto make matin sama ne oseyudo dongo. To nyaka igen ni gimoro ibiro yudo. Koro magi achiel kuom kothe mwa encourage jopur ni mondo watem bedo godo. Koro magi ikruok ma watemo ni mondo kata kuonde ma wantiere wasensitize jopur ni mondo at least wabede gi kothe machalo kamano. Walose bel, walose nyaka muogo bende. Nyaka muogo. Gima lit na en kang'iyo puothi ni nyaka tum, taneno mana muogo pantiel achiel ariyo, koni okane bel to okane kata achiel. Iwacho gima itimo koso iwacho gima jomoko monego bed ni timo? Awacho gima timo. Kama wantie ni nyocha muogo nitie. En mana ni muogo nigi ndalone. To koro gima watimo ni kamawa to moro nyaka bed ni okawo kare. Inyalo neno kata kae wan ga poyo ka, alode moko nika, nyanya bende nika. Lokruok mar kor lwasi ni mana kaka no wacho ni kata koro biro matek to nyaka wang'i kaka wadak kode nikech koro sebedo ni en gima ni kodwa. No kunyo kisima moro ka. Inyalo neno ka nyanya moko bende nitie ka, alot spinach wan godo kanyo, kata poyo gi. King'iyo kaka weather osebedo machal kodwa, tinyalo neno ka gin to gin green. But nikech pi mar kisima no, mano is the adaptation measure mwa. Mane matera penjo moro, kami wacho mar adaptation measure niri. Gini rieko ma ung'e kendo usomo book moro koso nitiere organizations moko bende temo golo odoke e itu jaduong'. Wan gi organizations matemo golo odoke e itwa mondo wang'e kaka wanyalo dak gi lokruok manitie kodwa ni. Achiel kuom organizations gi wan gi organization kaka CREP, osebedo ka puonjowa kendo osekonyowa malach. Dana moro winji to penjo ni CREP ni enang'o? Enang'o jaduong'? Inyalo lero nwa? CREP ni en migawo mar maok mar piny owacho. Ma puonjowa iluongo ni crop rehabilitation and a community modongo. Koro ere kaka utimo? Maybe nolos kodi kaka japur achiel koso maybe oganda mathoth iloso godo jaduong'? Ing'eyo ni gimoro kabiro to kinyal chako gi ji mang'eny dichiel. At least nyako chakre from somewhere. Koro no chako ji mathin to at the moment we are a bigger group. Yes. Ero kama na inya. Maybe kapodo wana mane weche gi kumag lokruok mar kor lwasi. Iwacho wachinero mar bel, iwacho wachinero bende mar muogo. Wang'eni lokruok mar kor lwasi en gima nyalo kelo change nero mathuolo malach. Samoro ng'ato ng'iyo to kono muogo en gima adhi kaw thuolo makama e kabia ke. Samoro ng'ato ng'iyo bel bende wacho nyaka kaw thuolo makama e kabia ke. Bentire ikruok mamoko kendo mabende usepuonjoru e lokruok kata mana change of climate jaduong'. A change of climate. Wan gi weche mamoko. Wan gi gik moko kaka gwendwa mag kinyaluogi. Gwendwa mag nyaluogi bende kapod irito kapok ikeyo. Inyalo yudo ka gweno nyuol ni ka samoro bende gine de use moro titim godo yori moro. Kata kinyalo neno ka omuogo kawo dweche 8 kata nyaka dweche 9 to romo. To bel to kawo dweche 4 gi dweche 5 to romo. Koro yudo ka keto bel inyalo neno ka nyore ka watieko keyo tiang' bende nitiere ka. Sama pod arito muogo to bel ni biro konya ka rito mano. Sama pod mano bende rito to anyalo yudo kaka apoyo nitie ka. Ka biro nitiere mine ma jobiro ka. Kosepono negi apoyo gi koro wakwano. Nitiere mag siling 20. Ipani onge seche ma gik moko te mipidho nyalo kwamo te. Ma opo oteri asara, nyanyo oteri asara, bel oteri gimana mo oteri asara. Adaptation. Asara ok anyal rule out. Asara nyaka bedi. Kech onge gima biro timre 100%. Samoro to my expectation kaka natimo cha. Samoro kotimore maber to the requirement mane gicha ne dwaro mondo chop go kama ochopeno. Koro iyudo ka to some extent nitiere that asara. Impact mar organizations mose konyu kata CREP gini e community level jaduong'. Ang'o minyalo siyo mikoni gini to debe ni onge lony mar jo CREP ginde no katimo. Gini debe ni onge lony mar lokruok mar kor lwasi mose puonjwa ginde no katimo jaduong'. Gisetimo no mang'eny. Mokwongo wasebedo gi water harvesting.
Nitiere water pans ma even at the moment negi provide wagi the bin pond liners ma waketo to sama koro koth nitie no to wa harvest godo pi to bedo kanyo koro bende wapuro godo alot moko e tie udi matin sama koro pod koth onge kama to at least ngima dhi mbele machielo ne gisetudwa nyaka gi migepni moko ma tinde kata teyni moko mane waliel go e udi magolonwa iro mang'eny ka kineno ka tibro neno ka sola nie biot ka pur neno maber maonge wasiwasi idwa puro nyaka chieng' koso bang' higni moko adek tiweyo koso ka jok mabe samoro sumo rieko oweyo to koro weyo chuth. Hold that thought, kik idwok manero. Dana Willy Kista Nyang'on nonyisa ne nyakwara sechego eko ma ipuonjo oganda to ber mondo mi inyisgi berno ero mar ng'eyo gimoro, kik ichungi mondo mi gitim gino gi sechego eko, gitime ka owuok e chunygi molo chutho. Nyis ng'ato yo miluwo godo rech to kik mondo mi in iwuon imiye rech mondo cham, nikech mano ipidhe odiochieng' achiel kende, to kimiye yo maluwo rech tipidhe nyaka chieng'. Nyinga en Haron Otieno, akawo yweyo mara mokwongo kaduogo e tielo mar ariyo wadang'e ni to lek margi dwa chopo kanye, lokruok mar kor lwasi ni eri en ber mane ma udhi kelo kuomgi. Ponono ni chieng' moro japuonj puonjogi ogo break mar puonjogi to gidhi kanye. In japur maneno kendo winjo chenro ni eri, gima ber ma nyaka koro wang'e en weche gi mag pur nyaka waket kod maino marwa eka wanyalo nwang'o chiemo. To kiparo na wuondi osenyisa ni kawuok ka nyaka ng'awuog kata mana go poyo moro. Iluonga ni Wuod John, akawo break mara mokwongo mar chenro ni eri. Kelo mar ariyo mar chenro ni eri janeno mar Lolwe TV achiel kende ma piny onagi neno kamora mora ma intiere, nikech gini en marwa. Chenro ni eri mwago godo mbaka weche geko mag pur to kod ber no ero mabende pur kelo. Kawuono ni eri wang'iyo lokruok ma kor lwasi monego bed ni japiny kete maino mare, molo chutho japur kete maino mare. Wendo na kawuono en migosi Robert. Ang'o miyo nyingi ni thoro gwenya jaduong'? Chung gi piny kaeri. Para gi Mugabe. Robert Mugabe. Ero kama na jaduong'. Penjo mamebi seche moko ne waweyo seche mano odhi yweyo mara mokwongo chande. Ni chako wacho lek mari mana penj to idwa puro nyaka tich adi kata nyaka karang'o jaduong'? Gima dwa wacho Wuod John. Yes. Pur mbas piny. Chieng' ma piny orumo eka pur bende orumo. Chieng' no eka chiemo bende wachne orumo. Nikech kengima to nyaka dhi mbele gi dak en chiemo. Kamano. Yiena moda penji kapok wadok kende kama ntiere nero. Waduoge gimoro ka gimone kod bene koda gi rach mare. Kata mana lal mora mora. Bintie lal mora mosega no kokalo koda ka gi lokruok mar kor lwasi. Nitie lal moseyudo. Emomiyo ing'eni wawacho ni we have lessons. At that hard land lesson miyo koro next time you are very keen. And emomiyo koro sani wang'iyo ni this monster climate change nyaka koro kisungu ng'eny kuomi an jaluo. Koro nyaka wang'i kaka wadwani wadag gi weche gi mondo mi wan bende wayudo kaka warony, kata koger wayudo kaka warony to wambe wachopo mbele kucho, nikech ngima wa nyaka bedi kamano. Ok ang'eyo ni project ni rosaran fo kum thuolo mar mana, nikech dwa tera penjo machielo ni to bende nitie rieko ma oseyudo weg munyalo somo joma moko bende jaduong'. Igino sedi kum thuolo mar mana weche mag lokruok mag kor lwasi. Weche mag lokruok mag kor lwasi osedhi kinde marabora. To ibe wacho dwe achiel, dwe ariyo, dwe adek. Okadho kanyo. En higa moko adek mokalo chien. Be usepuonjoru ma in iwuon inyalo puonjo japur wadu moro kamoro ni awoyo gima kama en riwruok maber mondo be ni keto ne lokruok mar kor lwasi?
puonjruogno waseyudo. Emomiyo wanyalo timo gik makoro watimogi. Mondo wang'e kaka wanyalo dak gi wachni kata obedo ni piny tek, to waneno kaka wadak ngimawa mondo dhi mbele. Ogendni mathoth nitiere mawacho wachnero mar lokruok mar kor lwasi itudo koda gi pidho yien bende mondo mi wakel koth. Uno kane kama isetaje wach mane kata yien moko be ma opidho koso partno to kuchope kaka jopur. Partno wasechope. En mana ni gik moko ok tim dichiel. Wachako gi kama wachako goni. Inyalo neno ka magi achiel kuom gik modang' wawach ni yiende mwapidho. Ka wadhi e mier kuonde ma wantie, bende nitie yiende ma wapidho. Mondo mi at least gimidwaro ni mondo otimre maber. Challenge ma iseyudo kaka japur jaduong'. Seche mitemo mondo mi pur, midhiero mane miseyudo maduong' ahinya? Midhiero en wach mar nweng'o. Nweng'o ni nikech gik ma watiyogo gi gidwaro pesa. Pesa ni ema nyaka ang' ne mi ayud kaka like for example sani na kunyo kisima. Kisima ni pige nyaka konya mondo atim irrigation kata ka ok atim large scale to the scale matimeni. Inyalo neno ka koro rabolo nika, apoyo nika. Koro mondo make sure ni gigi survive. Kunyo kisima ni will need labor. Labor ni dwaro resources. Nikech kisima ok dikuny ng'ata achiel. Madwa tera penjo machielo ni to be nitiere ng'ama siro jaduong'? Koso magi mana pesa ni wuon emithathni god. Is there any support miyudo kamoro moro jaduong'? Support wayudo in terms of services kata puonj ma imiyowa. Emomiyo wadwaro ni jo sirikal mondo konywa. Nitiere migawo mar iluongo ni devolution and climate change adaptation. Mano mar county. Mano mar county. Los kodgi. Adaher ni mondo devolution, ma waluongo ni devolution, ochopnwa kaka devolution en. Mondo mi weche ma wawacho gi wayud kaka ginyalo konyowa, tok an kenda to kony nyaka jopur mamoko. Mondo mi kata ka koro en abohol, tinyalo time maduong' makoro kata ka iponi to gitindo ngini gi bohol bana madong kisima ni an mara. But samoro idwaro bohol giminyatimo ang'o me pod idwaro? Ingeni I'm not fighting for my own. Ta fight nyaka ne ka meo kenda te jomodhier 100 to it means ni jogo dhier te. Koro adwaro ni mondo lakini kimeo kendi manyalo pidho ji 100 go bese ni jogo be koro yieng to chieng' mathoto gitimo nang'o? Gidong gi mwandu ni ok biromogi. Koro daher ni mondo kamane ka to wayude machielo bende kamoro, to wachako wayudo machielo bende kamoro, koro wamakore. Makoro kata kapono ni ng'ata achiel pod ng'ikruok moro mako to wayudo kaka wa support. Kamano mano tera tielo moro kairi aneno ka ji nitiere mathoth ahinya puodho ni eri. Tang'eyo ni mairi en chenro magigena ahinya. Yiena mondo mi aluong gi mabende nyalo biro mana penya ni to boneno ka wachni mar pur ni eri bono ka gibene mulo ngima gi gimoro koso mairi mna gima in kendi ema samoro mulo bente ng'ama samoro sebiro mi pono ne kata mana nyama pera moro kata mana nyama poyo moro nyina gi luor biro ere ng'ama nyalo chopo ka eri ng'ama nyalo chopo ka iluongi ni ng'a nyinga tomo lokri kama bedi kama eri kijana manyoro idhi nade? Adhi maber. Ero kama iluongi ni ng'awa? Tomo Pio Micha. Ibini japur? Amba japur. Ini purang? Ana puro bel. Kenda puro bando. Ere kaka pur ma osiepna Robert timo to konyo mari tinibere ere kaka mari konyo mare? Osiepna Robert puro maber konya nikech sama puro bando to puro apoyo. Koro ayudo daily bread. Ero kamano. Daily bread. To an clan elder. Koro dongruok ni adware. An ja sirikal. Ma sirikal. An national government. Wachung e tie sirikal. Mano nyisni rita kwe makawuono ni ber malich. And you are very safe. Ero kamano. Koro mane wach mango to purni wadwa nu mednwago kata ka namululwe nyaka Mombasa. Tarwan this evening and gi TV adhiane. Gima wuoro ne gweng ni Kisungu dhano goye Kisunga ahinya. Jadong idhi nade sima? Adhi maber. In iluongi ni ng'a? An iluonga ni Charles Ouma Odinga. In bendi puro? An bende apuro. Ere kaka ipuro ang'o? Apuro bel, apuro bando. Ere kaka pur mari konyo bwana mani eti bende kaka mare konyi katudo koda gi lokruok mar kor lwasi? Pur mar bwana ni konyowa kaluwore gi puonj mwaneno
kuom puothe kaka otimo puotheni. Erokamano. Konyo mari bende be somo rieko. Amba somo rieko kadhi atimo. Erokamano ahinya nyadendi. The only one nyiri chuo te mantiere kaeri. Ibende japur iluongo ni ng'awa? Iluonga ni Eunice Muga. Yes. Ambe an japur. In ipuro pur mane? Apidho apoyo. Yes. Apidho rabolo. Yes. Koro gigi konya. Wachna gimoro achiel kende ma koro mar lokruok mar koro Lwasi kata puonj mosepuonji omiyo neno ni pur mare nyalo medo dhi maber. Pur mara medo dhi maber nikech osepuonjwa gik mopogore opogore, gik mwanyalo pidho sama chieng' ng'eny. Wanyalo pidho kaka bel, gik ma dongo piyo piyo. Koro yudo ka koth yudo ka gisedongo magichiek. Erokamano ahinya. To wapidho apoyo nikech apoyo konyowa sama bando ok ochiek, inyalo uso apoyo tirundo godo moki moro. Erokamano ahinya. Vitamins be wayude gigo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyero paro go eko ma bende jopiny ma bende gin jopur modak machiegni kaeri. Kara kipuro ng'aka ng'at achiel to purno ero bende konyo jomoko bende. Jaduong', be nitiere sir moro amora monwang'o kowuok e county government koso mano onge? Nyaka sani sir mwaseyudo pod ok dang' wawach ni nitie ahinya. En mana ni these things are being rolled out to wadwaro ni mondo gitimnwa maber. Kwa county? Kwa county government through the able professor ni mondo utimnwa policy ma bedo made e county mondo wayude wach mar devolution and climate change ni wayud ka this thing is realizable. Mondo mi kata ka wadhi e public participations to ka wa place request to wayudo kaka wakonyore. Kamano jaduong'. Dana no puonja ni kamoro amora midhi e nyakwara e chenro to temono mi bendi puonjire gimoro achiel. Nitiere weyni kairi ma ok awinji kaka timo, nitiere hol bol kairi sola gin. Ara mondo mi onyisa ni to magi eki itimo nang'o mondo mi kony. Inyalo nyisa ni sola utiyo godo nade jaduong'? Sola. Ka wasekete kata morno pi wane. Morno pi ne. Morno pi wane. Erokamano. Morno pi wane. Morno pi wane. Ok inya kelo pipe gi koni eri mondo mi wane wi pipe koni eri jaduong'. Okay. Gonwa pi mondo wane. B. Bas. Mamar sola. Mamar sola. Onge gimoro moro mamor? Onge gimamor. Emomiyo wadwaro ni nosewachnwa. Yes. Ni pini nyamodhi. En mar kisima. Orach. Ok ni orach. But odwaro treatment ka koro donjo kuomi kaka wuod John kama samoro ing'iyo gi pi moko ma waketo mag chupa ka. Okay. Yes. Achope giko mar chendo nieri to nikech nopuonja ni an bende kachopo kamoro to nyaka tem. Abada tem anena kiro kaponi pino nyalo dhi mabor kamano ero. Bas, to nikech Nyasaye obongo nyaka laga nowacho ni pi en owuon nosegwedo. Adwa modhe kata okwera ni kikabele kamano. Achope giko mar chendo nieri iluonga ni Haron Otieno wuod John.